ngene ka nyasi en mano mar piny luo tange kar mana ne ja ohala kar mana ko ken jaluo kar mana ko winj dho wane to ging'eyo kitwa gi timbe wa koso e weche mag ohala ohala ma bende itime nyasi ma kamano dibed ni en ohala mohala koso ohala mago manyiso kitwa gi timbe wa abro kele kanyo kodi neno ka wacho ohala wachak machon ne nitie ohala mar oringi kelo rech malo mano en business then sani wen kurwa dhi mbele ma ohala mar rech bedo factory wakonjo bedo factory wakonyo filleting fish itere export upogre machon iwinja mano wen kurwa wadhi level no emo bedo ohala donjo kama kanyo tito hen manyasa nikech piny lokore koro ginyiso gik mang'eny gano koket kanyo and then gima duong' kwa ng'iyo kata gik waloso kana dhi timni Chohinga kago picha no from Buga then adhiyo Fort Jesus ingen pidhimo Chohinga ne joba jisun jolumo konong'e kaka ne gidak ne gichielo kamoro ber mondo kik bid attack to enemies so that mna kaka Fort Jesus be nigero to gujo Portuguese mondo kik bid attacked till over time one focus for Jesus makare to thimlo Chohinga wawe yet much unmiduong molo kata mano kodi winja so joluon gik mang'eny wan go over time and bene gi show ni nyiso gi duto activities go koro gima time kanyo onego bed ka gitieko kot kamorumo ogu document moro kata paper moro kata tindo jande medwaro video monyalo neno gi ne chal nadi to wori dai land and kigo story mag joma chon ni wachangu Mboya ne ng'ama nadi Oginga ne ng'ama nadi Raila ne ng'ama nadi to kiwewe kaka wanyiel wamiela ma to kubi konyo so I hope in future obolokre temberi paro ni kanina kaka ja go book nikech in bende go chapa book mano mar Luo Legends and Luo Clans and Legends mano mar higa ne go higa mokadho higa mar 2024 bende paro karamna ne jogo kwa bende osibdo kandiko historia e gwenge mago makaluo nikech asani no historia mago mag dhudi mopogore to kaluo karamna kaka jondiko bende paro no usemulo kadamna usendiko kitwa getembe wa eyo makara diera nikech kanga na historia mopogore kaka timdi Chohinga gene Luanda Magere kind mamoko nikech sani wantie tagi nyithindo madongo masa moro nyalo bedo ni history books makamago no ndeke mana matin bende paro no sate matek kar nyalo maru mar fuono ne Uganda Luo kitigi getembe gi nango koka de yor buge ero penjo ma pinyo bera inya ina joma somo historia machon and ginjo marie kabisa Professor Godkini Professor Ayot gi jomoko ne gindiko history for university ma history ngenya kbed ngano nyori gamana hama dates mago history kibiro ano kasomo history ana somo commerce kata my PhD work is on marketing mane line mara to ko ji nego no ga stories cartoon magazine madoko team koro kaji nego stories wakete get together why do kaji ne dwaro gi then kora timo what's called research alungu waze Kisumo miji uoyo research matimo data kaka t-test sorry for macho kajo mbokubongi ka t-test njo ino ka survey marketing musa political survey ipaje joge sample gwa chango to project that to entire population kuri buga show you login 6 million and then account data kara team analysis lungu t-test ga chi square mukana simu that analysis wagolo gino a video it sold beyond expectation asa musugino jikoro penjo wakoro medigini ketigini koro bugni oken history en kaka clans chal to jo madongo mna kaka bible neno ko Moses gende kona kaka Jews ne chal Judges King Solomon gini ka the Ruth gini you can bon kumondi karwati griko kechi grisa anyango gini grisa nyango Phoebe gini magote nibu kurwa shoka kobe mondhama chuhama so my young generation to learn jokorgi gima musungu no kunyali ngati tuke history a university kechi kendi kwati ibore mo page iwinja kuru wanwa capture gima timre sana na ipenji wach timbe Luo kiti timbe gi igamar elfachiel pede gaboro Paul Mweno ndiko Luo kaka joluo timbe gi luchar 1938 gudho Luo wasungu wate tunge kaka wachar notimo tich maber but he had limitation ketino en karachonyo kanye manentie no konyal yudo facility kaka dhi mbele but it's a good book was made over the years koro ana biro koro ketono kaka wadak wadu to timbe kende kaka wadakte you see dhano ko chati medhano inyalo chako kaka debo wo chako kaka nyuol ngato ogo dala nadi okeno nadi nyathi nadi
ka ng'ato thang'o matim gik mamago duto mane eme e culture nyaka tero buru. Koro kiliste events matimre kaka ji dhino e kaka ino wuok. So mane kaka kele buga. But early historians, they did good things, but it was for muzungu. Nene mar somo. Iti wiye. To mara en mar young generation. And gima koro konya gi sani is that one technology. Wakete e YouTube makoro rowere nyala koro nang'iyo jogi kuma tindo. And then YouTube no nyiso ng'ato kata in Australia to ng'iyo to nyalo ng'iyo. Kata ka en London to ng'iyo. To research makamano kanitimo nikech kada mana kaka Felix Okacha ng'eni no kitime kada mana kinde ng'eni kitwa gi timbewa. Kiny kiwacho kaka joluonwa wuok Bar El Ghazal. Mane piny mano mar South Sudan.